Chenro mandiko jolut ombulu manyien manochakore chieng' wuok tich ma jumani osebedo kadhi nyime kidam e kuonde ndiko jogo ombulu e kuonde chung' od buche 280 ma pacho ka. Kwan ma kokoriw kuonde mibiro bagi e yiero madundo, duol mochung' ne yiero mar IEBC olero ni e kind thuolo ma ndalo 4 chakre ne chak chenrono mana jolut ombulu 748 kende emosendikore ka jogo ombulu 259 oseloko kuonde ma gibiro lute ombulu. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. Kaluwore gi ripot makende mana gioro ne ute fwambo, duol mar IEBC lero ni chenro mar ndiko jolut ombulu manyien osebedo kadhi nyime kidam e kor gwenge ma pacho kae. Chenro manochako chieng' wuok tich mar jumani. IEBC lero ni bang' ndalo 4 tok chenro mar ndiko jolut ombulu chakre e pacho kae, mana jolut ombulu manyien 748 ema osendikore, ka jogo ombulu 259 oseloko kuonde ma gibiro luto e ombulu. IEBC bendo yango kaka ndikruok osebedo kadhi nyime e counties mopogore opogore. County ma Nairobi otele kod kwan mag jolut ombulu mosendikre manyien gi kwan mar 1597. Nairobi iluwo machiegni kod county ma Mombasa mantiere kod kwan mag jolut ombulu manyien 556. Nyaka ne chenro mar ndiko jolut ombulu manyien chakre e jumani, e gwenge magwa makaluo, county ma Siaya otelo kod kwan jolut ombulu manyien 181. Kisumu nitiere kod jolut ombulu manyien 139. Homa Bay nitiere kod 55, ka county ma Migori osendiko jolut ombulu manyien 44. Counties mosendiko jolut ombulu matin chakre ne chenro makama chakre oriwo county ma Lamu kod kwan jolut ombulu 1, Nyamira gi ji 10, Tana River ji 21, ka Tharaka Nithi nitiere kod ji 24. Chenro mar ndiko jolut ombulu manyien pod biro bedo kadhi nyime kopogore gi kuonde luto ombulu 24 machano bago yiero ma adundo chieng' tarik 27 dwe mar 11, ma bende biro bedo kadhi nyime kod chenro mar ndikruok maggi tok yiero ma adundo. IEBC kwayo oganda mapok ondikore mondo wuog oko kar rombgi mar ndikore kaka jolut ombulu motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.